Yudo hinyruok bang' jokuo jamni monjo gweng' mano Suruko, Baringo South kendo kwalo jamni mohew 50. Jariogo mano ochwal gi magina karo ochiel gi magina kendo wito ngimagi ne gin moko kuom jokwath mano monji kinde mane gikwayo jamni. Ringre jogo mano wito ngimagi no kwanyo odiochieng' manyoro bang' menyo ma osekaw kinde e bunge. Obila nobedo gi pek mag menyo e bungego ka jokuo jamni pod ne rakore kodgi. Monj ma kamano nobire kinde mag gwenge makono pek obedo gi monj mag jokuo jamni kuom dweche achiel mokalo. Kata dweche auchiel mokalo ringre no chwale kar kano ringre ma Kabarnet. Tumechukua hiyo miili miwili ya watu ambao wameuliwa. Ng'ombe 50 imepata kuibiwa, ilikuwa 65 lakini zingine zilipata kurejeshwa. Hao wenye wanauliwa saa hii ni hao wenye wanaitwa GNC. Hao watoto wanauliwa na wanajitafutia mali, wanajitafutia rasilimali, wanachunga mifugo yao, wanaendelea kuuliwa kila kukichao. Full disarmament ifanyike na watu warejeshwe makwao. We call upon the government to act swiftly to ensure that the lost animals are recovered and also go for the bandits who have been terrorizing the community every now and then. Kwa hivyo ile mnataka niambie serikali wajikokote na kutafuta namna ya weka mkaso mambo ya usalama ya hii watu.